Good. Go. Erokamano ahinya kwa Kawuono wadonjo e twak mar Luo English Dictionary. Nyinga en Nikki ma en Agina. To wadwa wacho weche mag chike arwaki ahinya. Hey, terrible. Erokamano ahinya kuom donjo e twak mar Luo English Dictionary Channel. Kawuono en chieng' Jumapil, to Jumapil ka Jumapil wabet gi twak moro matin mar seche machuok. Kawuono wadwa wacho weche mag twak, weche mag chike. Wadwa wacho twak e weche mag chike. Ing'eyo ni ka oromo chieng' Jumapil, to wapuonjore kaka wanyalo wacho wechegi. Koro, kawuono wadwaro somo buk. Bugni Nikki emondiko. Koro wadwa some e weche mag chike. Erokamano ahinya. Translate. So today we're going to be reading a book that I wrote, and we will be transitioning to that in just a few seconds. Good. This is book number 10. And the book number 10 is written by Nikki, edited by me. And no, book number 11. So, and thank you who have joined us so far, those who have been helping us through the entire experience. We appreciate your patience and for being with us. Remember that at the end of this session, give out the book for free. All you need to do is we shall give you an email address where you can be able to send us a request for the book. Once you send us a request for the book, we shall give it to you. So today, Nikki, wadachako somo. Somo rules, school rules. Rules are called chike. Chike. So let's start. Ne en juma manyien e sikul. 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 Nyithindo ne puonjore weche mag chike gi gima omiyo chike gin gigo ma odhialore. Nyithindo ne puonjore weche mag chike gi gima omiyo chike gin gigo ma odhialore. Nyithindo ne puonjore weche mag chike gi gima omiyo chike gino gigo ma odhialore. Don't be in a hurry. Nyithindo ne puonjore weche mag chike gi gima omiyo chike gin gigo ma odhialore. Nyithindo ne weche chike gi gima omiyo chike gin gigo ma odhialore. Yeah, important is odhialore, okay? Iparo ni chike gin ang'o? Iparo ni chike gin ang'o? Japuonj ne openjo. Nyithindo ne ok odwoke. Iparo ni chike gin ang'o? Japuonj ne openjo. Nyithindo ne ok odwoke. Again. Iparo ni chike gin ang'o? Japuonj ne openjo. Ok odwoke. Nyithindo ne ok odwoke. Nyithindo ne ok odwoke. Iparo ni chike gin ang'o? Iparo ni chike gin ang'o? Japuonj ne openjo. Japuonj ne openjo. Nyithindo ne ok odwoke. Nyithindo ne ok odwoke. Ka ing'ado ndara sama ichopo kama obuk kaka magwar, mano bende en chik. Japuonj ne openjo. Let's do it again. Ka ing'ado ndara sama ichopo kama obuk kaka magwar. Ka ing'ado kama sama ichopo kama obuk kaka magwar. Ka ing'ado ndara sama ichopo kama obuk kaka magwar. Ka ing'ado ndara
Sama ichopo kaka obuk kaka magwar. Mano bende en chik, japuonj ne openjo. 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 Mano bende en chik. Mano bende en chik. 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 Mano bende en chik. Mano bende en chik. Japuonj ne openjo. Japuonj ne openjo. Nyithindo moko ne ondeko wiyegi ka giyie. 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 Japuonj ka ok ing'ado ndara gi kama obuk kama gwar, nyamburko nyalo gweyi. Donge? Achiel kuom nyithindo ne openjo. Let me say it again. Japuonj ka ok ing'ado ndara gi kama obuk kama gwar, nyamburko nyalo gweyi. Donge? Nyithindo moko ne ondeko wiyegi ka giyie. Japuonj, ka ok ing'ado ndara gi kama obuk kama gwar, nyamburko nyalo gweyi. Donge? Achiel kuom nyithindo ne openjo. Good. Nyithindo moko ne ondeko wiyegi ka giyie. Japuonj, ka ok ing'ado ndara gi kama obuk kama gwar, nyamburko nyalo gweyi. Donge? Achiel kuom nyithindo ne openjo. Nyithindo moko ne ondeko wiyegi ka giyie. Japuonj, ka ok ing'ado ndara gi kama obuk kama gwar, nyamburko nyalo gweyi. Donge? Achiel kuom nyithindo ne openjo. Erokamano uru kuom jok mosedonjo yoro budho. Edwina Audo, Bruno Seru, Dori Nagina, Atieno oyawo nya kendo ero kamano. Wakwayo mana ni mondo umi nyathini maksi ni osomo machal nade. Unya miya 10 kuom 10 kosa 2 kuom 10. Erokamano, wadhiuru nyime. Mano en adier. Mano e gima omiyo en gima nyasi ng'ado ndara gi kama onego bed ni ing'ado godo. Japuonj ne odwoke. Let me read that again. Mano en adier. Mano e gima omiyo en gima nyasi ng'ado ndara gi kama onego bed ni ing'ado godo. Japuonj ne odwoke. Mano ne adier. Mano e gima omiyo en gima nyasi ng'ado ndara gi kama onego bed ni ing'ado godo. Japuonj ne odwoke. Okay, let's do one by one. Mano en adier. Mano en adier. Mano e gima omiyo en gima nyasi. Mano e gima omiyo en gima nyasi ng'ado ndara gi kama onego. Ng'ado ndara gi kama onego. Ng'ado ndara gi kama onego bed ni ing'ado godo. Bed ni ing'ado. Japuonj ne odwoke. Japuonj ne odwoke. Be chikegi ketowa kar tony? Achiel kuom jopuonjre ne openjo. Be chikegi ketowa kar tony? Achiel kuom jopuonjre ne openjo.
Be chikegi keto wa kar tong'. Tony. Tony. Achiel kuom jopuonjre ne openjo. Be chikegi keto wa kar tony. Achiel kuom jopuonjre ne openjo. So tony is tony. Tony. Okay. Tony. Be chikegi keto wa kar tony. Achiel kuom jopuonjre ne openjo. Mano e gima chike timo. Chike konyo oganda dak e ngima ma onge masira. Japuonj ne odwoke. Mano e gima chike timo. Chike konyo oganda dak e ngima ma onge masira. Japuonj ne odwoke. Mano e gima chike timo. Chike konyo oganda dak e ngima ma onge misara. Japuonj ne odwoke. Read again. Read. Mano e gima chiko timo. Chiko konyo oganda dak e ngima ma onge misara. Japuonj ne odwoke. Ma onge? Misara. Read. Masira. Read. Mano e gima chiko timo. Chike timo. Chike konyo oganda dak e ngima ma onge masira. Japuonj ne odwoke. Mano e gima chike timo. Chike konyo oganda dak e ngima ma onge masira. Japuonj ne odwoke. Bang'e, japuonj ne onyiso nyithindo mondo ochak goro gima giparo ni chike gin. Bang'e, japuonj ne onyiso nyithindo mondo ochak goro gima giparo ni chike gin. Bang'e, japuonj ne onyiso nyithindo mondo ochak goro gima giparo ni chike gin. Bang'e, japuonj ne onyiso nyithindo mondo ochak goro gima giparo ni Mondo ochak goro gima giparo ni chike gin. Ni chike gin. Ni chike gin. Bang'e, japuonj ne onyiso nyithindo mondo ochak goro gima giparo ni chike gin. Japuonj ne oneno kaka nyathi achiel goro. Koro ne odwa ng'eyo paro mar nyathino gi weche mag chike. Japuonj ne oneno kaka nyathi achiel goro. Koro ne odwa ng'eyo paro mar nyathino gi weche mag chike. Japuonj ne oneno kaka nyathi achiel goro. Koro ne odwa ng'eyo paro mar gi weche mag chike. Japuonj ne oneno kaka nyathi achiel goro. Japuonj ne oneno kaka nyathi achiel goro. Koro ne odwa ng'eyo paro mar nyathino. Koro ne odwa ng'eyo paro mar nyathino. Gi weche mag chike. Achieng', bende inyalo nyisowa gima iparo ni chike gin? Japuonj ne openjo. Achieng', bende inyalo nyisowa gima iparo ni chike gin? Japuonj ne openjo. Achieng', bende inyalo nyisowa gima iparo ni chike gin? Japuonj ne openjo. Achieng', bende inyalo nyisowa gima iparo ni chike gin? Japuonj ne openjo. Good. Question mark is missing there. And oyaore ahinya tieno, oyaore Ella True oimore.
Morina Gina oimore ahinya. Thomas Nyabwa, erokamano ahinya. Dolores Pascal, erokamano ahinya. Peter Ochio, a very big supporter, erokamano ahinya. Bruno Seru, erokamano. Edwin Audo, erokamano. Gi jogo madonjo sani, wago uru erokamano ahinya. Achieng' ne owuotho ma odhi e nyim darasa. Aparo ni chike konyowa kod nyamburko mani e ndara. Achieng' ne owuotho ma odhi e nyim darasa. Aparo ni chike konyowa kod nyamburko mani e ndara. Achieng' ne owuotho ma odhi e nyim darasa. Aparo ni chike konyowa kod nyamburko ni e ndara. Mani e ndara. Aparo ni chike konyowa kod nyamburko mani e ndara. Aparo ni chike konyowa kod nyamburko mani e ndara. Seche ma taya mag ndara olokore rakwar, nyamburko onego chung' mondo owe jotielo owuothi. Seche ma taya mag ndara olokore rakwar, nyamburko onego chung' mondo owe jotielo owuothi. Seche ma taya mag ndara olokore rakwar, nyamburko onego chung' mondo owe jotielo owuothi. Seche ma taya mag ndara olokore. Seche mag taya ndara olokore. Seche ma taya mag ndara olokore. Seche mag mag ndara olokore Rakwar. Nyamburko onego chung' mondo owe jotielo owuothi. Seche ma taya olokore majan. Nyamburko nyalo dhi to jotielo chungo. Achieng' ne owacho. Ma en ranyisi maber mar gima chike nyalo timo. Ang'o ma iparo ni nyalo timore ka onge chike? Japuonj ne openjo nyithindo. Ma en ranyisi maber mar gima chike nyalo timo. Ang'o ma iparo ni nyalo timore ka onge chike? Japuonj ne openjo nyithindo. Ma en ranyisi maber mar gima chike nyalo timo. Ang'o ma iparo ni nyalo timore ka onge chike? Ang'o ma iparo ni nyalo timore ka onge chike? Japuonj ne openjo nyithindo. Good. Tuomruok mar nyamburko nyalo medore ka onge taya mag ndara. Achieng' ne owacho. Tuomruok mar nyamburko nyalo medore ka onge taya mag ndara. Achieng' ne owacho. Tuomruok mar nyamburko nyalo medore ka onge taya mag ndara. Achieng' ne owacho. Again. Tuomruok mag nyamburko nyalo medore ka onge taya mag ndara. Achieng' ne owacho. Good. Dhano nyalo chako kwelo e ute mag kano lee. Awino ne owacho. Dhano nyalo chako kwelo e ute mag kano lee. Awino ne owacho.
Dhano nyalo chako kwelo e ute mag Dhano nyalo chako kwelo. Dhano nyalo chako kweno. Dhano nyalo chako kwelo Dhano nyalo chako kwelo e ute mag kano le. e ute mag kano le. Awino ne owacho. Awino ne Ka ne nyithindo te osewacho gigo ma chike timo, olang' ne oywak ma nyithindo odhi dala. Kane nyithindo te osewacho gigo ma chike timo, olang' ne oywak ma nyithindo odhi dala. Kane nyithindo te osewacho gigo ma chike timo, olang' ne oywak ma nyithindo odhi dala. Kane nyithindo te osewacho gigo ma chike timo, olang' ne oywak ma nyithindo odhi dala. Good. So this is a small short story, and of course if you want to get it for free, send us an email. Just tell us you want book 11 for free and we shall send it to you. The intention here is to ensure that people are reading the Luo language, and reading takes a lot of confidence. You need a lot of confidence to read. So you can ask for the book for free. We shall give it to you. And thank you for those who supported this channel and they supported the live stream. Special thanks to Florence Flegens, James, Marcella Oruko, Thomas Nyabwa, Dolores Pascal, Peter Ochio, David Agina, Dorin Bruno Seru, Edwin Audo, Atieno wacho ni kuon moko yuare, moko imore. Mano to en network, samoro network wani rach. Morin bende erokamano, iwacho no imore ahinya. Ella erokamano ahinya. Kod Atieno yaore erokamano. So erokamano ahinya, and we wish you all the best, and let's continue pushing. See you on Sunday.